Kwa rekod mag siasa wang'io motende kod midhiero mar pio ula manchano chendo e gwenge mopogore opogore pacho ka. Obila oyango ni kwan ji ma osewito ngimagi tok koth mapek ma chieng' tich abich mar juma mokalo pacho ka osechopo ji 49. Familia 2,624 bende odong' maonge kod kuonde dak ka tesende 16 mag obila bende oula noketho. Jafwambo marwa Ojwang Barcelona lero midhiero ma pod jodak ma Nairobi ywago bang' kodhno ma tich abich. Midhiero mar oula en midhiero ma koro osekelo lit, lal kod kuyo ne oganda. Nyaka kawuono ji 49 oyang ni osetho ka familia 2,624 odong' ma onge kuonde dak. Ripot mar obila bende yango ni tesende 16 mag obila oula oketho. Bang' koth mapek ma tich abich juma mokalo, oganda pod kwano lal e boma ma Nairobi. E kar dak ma Kingston mayudore industrial area e boma ma Nairobi, wayudo Beatrice Nyanchama ma ikonyo kod jirendege golo gik moko e ode. Nyanchama en achiel kuom jogo manyocha otony e oula mapek manyocha oywayo oganda e boma ma Nairobi. Sasa hii mvua ilianza tu kidogo, tukaona tu sio mvua ambayo inaweza kutu affect. Tukaanza tu kutoanisha vitu tukiweka kando tu kwa meza ama kwa kitanda. Kwa muda kidogo tu tukapata mvua maji imeanza kuingia kwa nyumba, ambapo sio ile mvua ambayo tuliona inanyesha. Lakini ilikuwa tu maji inakuja. Sasa ile kitu tulifanya kutoka nje kuangalia, tukapata maji imesafika ni mingi. Tukarudi ndani tukatoa watoto nje, tukaanza tukapanda kwa stairs. Hata wenye tuliacha nyuma zetu tunapoenda kuwachukua mvua imesawafika wasingo. Beatrice ma en min nyithindo adek wacho ni pod girito kony mar sirikal mondo gichak ngima. Pale tunataka nyewe usaidizi, maana hatuna vitu ambao tunasalalia kama mattress, mablanketi, kile kitu ingia kwa maji. Hata hiyo mattress hata ukikauza inanuka sewage. So sina usaidizi, tunataka usaidizi. E kar dak ma Kingston, moheo familia 100 nyocha oyudo midhiero mar oula no. Ilikuwa mwendo wa saa 2 kuelekea saa 3 usiku. Nilikuwa kwa nyumba na kula sapa na mke wangu. So nikasikia watu wakilalamika maji. Kwa sababu kulikuwa na mvua na bado ilikuwa inaendelea kunyesha. So mimi kufungua mlango, kuangalia kwa jirani, maji inatoka kwa jirani. Ikikuja maji yenye inatoka mingi kama ya mto. Inateremka. So mimi nikaambia mke wangu ajaribu apande first floor. Yeye akae huko, mimi niangalie naweza toa nini kwa nyumba moja ama 2. Kumachielo, wekambi mayudore machiegni kod kar dak ma Kingston kwano lal mohingo $200,000 tok koth mapek ketho mwandugi kendo omiyo pok gidok e tich kendo. This issue of flooding happened on Friday night when water started coming in from around 8 p.m. Of course the rains were all over, but this time they were quite extraordinary. From around 9, the security guard called us and informed us that the factory has already been flooded. E county ma Bomet, familia moro mawuok Motingo pod manyo ringre nyathigi mawachore ni pinyocha oywayo ka otemo kalo aora Nyangores chieng' tich abich. Na juzu madivers wamekuwa hapa wakimsakanya ndugu yetu, lakini hatujasaidika. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.